Erokamano nyakoro mgajwang' kumkete Ramogi TV chenro mar migago odiochieng' ma kawuono wantiere kod mathoth moiko ni mago motimore to kod matimore gi lak sechegi omiyo bed koda e chakruok nyaka giko. Magi moko kuom thuond weche ma omiyo pek. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jod bura machon magatanga Peter Kenneth ochope nyima put mar yiero jalup Raila Odinga. The alliance of the willing already started when we had the first meeting with our PA colleagues. Duond bura mar PA odonje riwruok Kenya Kwanza bang' lando wuok margi e Azimio la Umoja. We have listened to them and we are arranging on how they will go back to school. But I want to thank them for having been very orderly. They never destroyed any property, and that is the way to go, eh? Yes. Chendo mag somo ne orochore school ma Uriri Boys bang' jopuonjre ng'anyo akwedo medruok omenda mag somo. Chiegni nyakoromogi panel tudri koda okale namba mar 3 kata bende inyalo orno ote machuok bende e Facebook page marwa mano @Ramogi TV kambe no bedo kawasome pache weche manyien ma okeloni gi lak sechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jalar kom 10 piny Kenya boriruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga osingo chiro sekta mar jua kali pachoka ponono oyiere kaka jatend piny Kenya e yiero mabiro dwe maraboro. Raila wacho ni kata bedo ni thoth jotich e sekta no mar jua kali onge kod otese mag somo. Gin kod lony kod ng'eyo tije mopogore magitimo e sekta no. With the RPL, our country and my government will be addressing the needs of millions of Kenyans who flock to work in industrial areas of our various towns, armed with the excellent skills but no certification. They are therefore overworked and underpaid for their otherwise excellent skills. I will give a few examples. Number one, the tile fitters. They are among the best in the world, but because they lack certification, they are unable to directly secure tile fitting jobs. The jobs, therefore, go to middlemen who have papers but no skills, who in turn hire the tile fitters and take the lion's share of the pay. The RPL certification will change this situation completely, allowing our tile fitters to secure the jobs and earn the money directly. Jod bura ma Ugenya David Ochieng' ma bende jatend duond bura mar MDG owacho ni menyo mar jalup Raila Odinga e laro kom 10 piny Kenya gino mano winjo bed ni timo yora panda kalure kod pek mar wachno. Ochieng' wacho ni no winjo aput mano yier mamanyo jalup Raila Odinga dhiero moro mopondo mondo los wechego kendo duog mana iro ganda jo Kenya gi duoko moting'o nying jalno mag yiero moloyo keto chendo duto mag goyo kogno jogo modaro lemono e wang'o ganda. Jadbura no mane wuoyo Segalit Polytechnic kameno chiwo basari ne jopuonjre madonje klas 9 nokwayo jatend Azimio mondo kik ket akwede duond buche yor 6 piece ka gidwaro rito kura mag Azimio e gwenge mopogore. It's such a serious issue that should be done in silence. I wish we could approach that issue with some level of circumspection. Let them sit wherever they're going to sit even for a week. Let us hear from Azimio on the day they are naming the deputy president. This, so many noise about interviews, who is going to be called, who is in the short list, is hurting us. We don't need to hear about them. What you need to hear at the right time is that so-and-so will be Raila's deputy president. That's all Kenyans want to know. The talk of zoning is hurting us. The talk of zoning is hurting our bases.
Let's focus on getting as many votes as we can for Raila Amolo Odinga. Zoning does not help Raila Amolo Odinga's presidency. Zoning does not turn up the numbers. Zoning dampens our spirit. Zoning affects turnout. So I want to request Raila Amolo Odinga and request the president, desist. Let's stop talking about zoning. Ni korom gajwang mano kanyo jatendun bura mar MDG kadwaro mondo mi weche go kumotenre kod yiero jalupo gai madun bura mar ODM Raila Amolo Odinga otime yora panda ka bende winjo kanyo kokwayo ni mondo riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya omigi thuolo mar yiero ganda mamoko e kombe mopogore opogore ma ok chwalo chenro noero mano mar 6Ps. Biro paro ni chenro noero mar walo jalupo jatendo gai mar ODM Raila Amolo Odinga gesani pod dhi nyime ka jogo maniro thuolo mar chopo odiochieng' manyorno dadho odiochieng' ma kawuono jatendun bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka omole nyim kamati noero bende wantiere kanyo kod jod bura machon magatanga ma bende omolo ka gin mana moko kuom ji auchiel migero ni odiochieng' ma kawuono biro bedo kanyo kamole nyim kamati no mondo mi gibi giwal jogo ma ng'atno bende biro bedo jalup jatend duon bura mar ODM Raila Amolo Odinga. Kodhi nyime jotend duon bura mar ODM e boriruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance medo chwalo ote mar kwe e kind oganda motelne to go to kiero maduong' mabiro kaka yo mar nyayo bedo achiel e kind jolutombulu. Kane giloso kinde campaign e gwenge ma Kisii kotelne kod jaod bura ma Dagoretti North ma bende olap doge ndong ne kom gana na Kisii Simbarati. Gikwayo rowere mondo yal kwe kendo nya kwe kane gikaw thuolo mar gode bene Odinga kaw kar jatend piny Kenya to kiero matariko 9 dwe mar 8. I want to ask my people to be peaceful this time of election, all electioneering period. This is the only time that we can make meaningful change to our country. To all candidates who are running for different seats in the country, we urge you, please, peace, and peace will prevail. Kuna viongozi ambao walijaribu kufanya njia za mkato, kutumia hongo, kutumia wanaowajua, lakini niliwaambia kwamba mimi nimebakia Nairobi na nitakuja na tiketi. Si nimekuja na tiketi? Sasa tuko katika hali ya kutafuta kura. Kwenye urais, tafadhali kwenye urais huko juu, Azimio la Umoja, baba mpatie kura. Unaona? Kadhi wechuge ko mag yiero jalup ogai madun bura mar ODM Raila Amolo Odinga boriruok mar Azimio la Umoja en jatend Wiper Kalonzo Musyoka gikone ochopo nyima put mo meeting mar manyo jalup Raila Amolo Odinga. Kalonzo ochopo nyim komiti no kendo kauko nyaka ne otim kamano mondo kik onen ka jalno mobalo gi chike matayo chenro no. Jadbura machon magatanga Peter Kenneth bende ne ochopo nyim komiti no mondo mi en bende ne dadhoge ka oromore gi lemo mar bedo jalup Raila Amolo Odinga. George Bati dhi nyime gi lo kaka chenro dhi nyime magawa ma Serena e bor Nairobi kendo achiel kachiel watudore kod George Bati. George, erokamano kuom tudri kodwa e chenro mar migago odiochieng' ma kawuono. En chenro mano chakre nyoro mar manyo kata go kogno jalno mobo bedo jalupo gai mar Azimio Raila Amolo Odinga nyaka gie sani. Lero ni odiochieng' nieri mar 2 jumage mosemolo kanyo to chenro madadhogi obedo nadi to bende useloso kodgi to ang'o magiwacho e wi chenro no. Erokamano nya Emmanuel Ochieng kendo en adieri makende ni kawuono koro minyalo luong ni amede mar wachni nikech ka wang'iyo odiochieng' manyoro chenro ni ochakore ka jogo ma siso magir mar bedo jalup Raila Amolo Odinga nyomolo ka ochakore gi jachung' kata jaod bura mar kaunti ma Murang'a Sabina Chege emanyo donjo mokwongo. Kawuono ni Kalonzo Musyoka jatend bura mar Wiper emane oyawo pap ka odhi to kata kamano bang' wuok ne e nyim aput ma oketi mondo mi odadho kendo piedh jogo ma owinjo bed ni oromo bedo jalup Raila Amolo Odinga ni yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Owacho ni en twak manyangafu mane gibedo godo kendo ne onge gimoro machalo ni idayo dhogi. Giwacho ni gibedo gi twak makare ma yango chia mar ng'ato bedo jalup Raila Amolo Odinga. To bende owacho ni notimo ma biro mare kawuono
otimo mondo mi onyier jomoko ma nyose bedo kawacho ni owuon othir mar biro mondo mi da dhoge kotenre koda dwaro mare mar bedo jalup Odinga kochopo tarik 9 dwe mar 8. Omiyo onyiero jogo mosebedo ka golo weche moko ni Kalonzo ne ok nyal chopo, wacho ni obiro mar mondo mi onyisgi ni en owuon noseng'ado e chunye mar biro ka mondo en bende winjgi ma ipenjo jogo madwani mondo mi obed jalup Odinga e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 no. Bang' Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth mane en jaod bura magatanga kendo achiel kuom yawago mosebedo ka dhiro dwaro mar ogai mar ODM kata ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo bede jatend piny Kenya kochopo tarik 9 dwe mar 8. En ema sani koro entiere mbele put mondo mi en bende onyisgi ni to en gi chia machalo nade, lony mare weche mag siasa kaachiel koda lony mare weche mag telo gi lek madoher mondo mi giket kanyakla gi Raila Odinga ka opono ne obiro yiergi kanyo achiel ka oponi en owuon hape obiro leng'ore kendo bedo jalup Odinga e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Bang' Peter Kenneth Ramogi nitiere yama bende pod oriedo ma owinjo bed ni chopo e nyima putni ma oting'o Stephen Tarus. En jambetre ma bende duond bura mar National Liberal Party kata NLP ema odhire mondo mi en bende ochopo e kinde yawago madwani mondo mi odadhogi mondo ginyis chia ma gin godo mar telo ka gimakore gi Raila Amolo Odinga yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Timo mana kaka duond buche mamoko osebedo ka chwalo nying jogo magin jogi. Waseno ka duond bura mar Jubilee chwalo nying ji, na Kenya nyo chwalo nying Martha Karua, Wiper bende gi Kalonzo Musyoka. Koro sani endi jatend duond bura mar National Liberal Party kata NLP jambetre Stephen Tarus bende koro ni endi ma en line ma bang' Kalonzo Musyoka igeno ni en bende biro chopo nyima pudno mondo ler ka bende en gi chia moromo mondo go e kogno noni ane ka bende onyalo telo ka gimakore gi Raila Amolo Odinga yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Odiochieng' ma kawuono ni Ramogi nikech en amedi mar chenro ni duto wageno Senator Governor mar County ma Kitui Charity Kaluki Ngilu Ramogi bende wageno ni biro donjo ka endi mondo mi en bende chop dadhoge ong'is jo Kenya kata aputno kaka en gi nyalo gi siso mare mar bedo jalup Odinga to koda chia mare mar bedo e telo nikech en achiel kuom jotelo go mane osechung' molaro nyaka kom no jochung' madwani mondo mi obed jalup Raila Amolo Odinga e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kokalo otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party. Erokamano ahinya achiel kachiel nyaka kumie studio Ochieng' Emmanuel koponi winja mondo mi imed dhi nyime gi weche manyien mamoko mag migago. Nyinga en George Bati awuok achiel kachiel e magawa ma Serena Bure Nairobi kama chenro ni duto osebedo kadhi e nyime ma odiochieng' mar 2. Erokamano George Bati kuom miyowa kaka chenro no osebedo kadhi nyime. George Bati nitiere kanyo kako wacho e magawa no mar Serena kama osebedo koluwo chenro no ma idaye dho jogo ma bende nochwal nyingi mane dwaro mondo mi obed jalup ogai maduong' bura mar ODM ma bende oting'o bendera no mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Kod chieng' kawuono kako yango jotelo mosemolo nitie mago mosemolo nyim kamati no to kod mabende pod biro molo koro mokanyo weche manyien mabiro manyien mabiro yango kaka chenro no dhi e yo no ma adimba ka odhi nyime. Duond bura mar Pamoja Africa Alliance moteli gavana ma Kilifi Amason Jeffa Kingi koro lando ni odonje riwruok mar siasa mar maendeleo chap ka riwre kanyo kod kwethno ma Kenya Kwanza. Kingi molose twak mare mane gi bago e par jalup jatend piny William Ruto mani Karen owacho ni pawo ke Azimio la Umoja ni mar ok gimor gi kaka itayo chenro mag riwruogno. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Due to the above two reasons, it became difficult for power to pursue its 3-item agenda for and on behalf of our people within the Azimio configuration. Apart from the usual rhetorics during political gatherings, there is absolutely nothing to show in terms of commitment for the coastal people in the Azimio configuration. The journey to the alliance of the willing already started when we had the first meeting with our PA colleagues. Different from the agreement they signed on the other side, which they were never allowed to read, which they don't have a copy. Here, they had days to read the agreement we had with them,
They even had days to improve on the agreement we had with them, and they have copies of the agreement we have signed with them. Mano kanyo Jeff Amason Kingi ma telone pa kagiriure kanyo kod kweth mar Kenya Kwanza kabende matolone mano maendeleo chap bende oseketo kokgi ogirimit mawinjruok kod Kenya Kwanza. Kaodhi Garissa ni kweth mag rowere mabiro goyo debe ne ogai mar Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga oyange kaunti ma Garissa. Kweth no nywando jogo malap dhogi ndong ne kombe mag ward duond buche bwo Azimio to kod ruoge mag dhoudi mabiro chwalo campaigns kakalure kod jatendgi Umi Harun gi geto rowere kod wakeini ka gin gi yie ni Odinga biro bero ngima oganda kod rowere kotenore gi chenro mibiro chuogonegi to kod bero uchumi mapacho ka. As nomadic regions, we've not benefited from government opportunities before. So we are here to say that this is where we feel our interests will best be covered for. Looking at the track record and the history that was put by the candidate before, if he assures us that we have a youth ministry that will be centered in his government, we are strongly going to rally our support behind him. We've had so many advantages that he has brought before as a candidate, even without being in power as president. We have agreed, including all the MCA aspirants, that we will be backing and supporting and doing grassroots campaigns for His Excellency Raila Amolo Odinga, because we believe that Raila Amolo Odinga is the only presidential candidate that can resuscitate and foster a people-centered democracy that can create productivity for the country. We want to assure the Right Honorable Raila Amolo Odinga that Garissa County at large is an Azimio zone, and rest assured that 9th August in 2022, you will be announced as the next president of this country. Ni koromo ga jwangi kanyo abro kawiyo mokwongo kata kamano kapokwa kawo yweyo e chenro mar migago nitiere jogo ma loso koda kaindi kabende gitwake weche go moa kelunu manyien. An orwata iwodu yo makobong rachar aneno Ramogi TV maler akwayo Azimio la umoja ni gibed piny gilos weche giaya kwede ne party mamoko mane Azimio kamano orwatai ka intiere kobong rachar yoma. Tinga mama oyondiko kan nyithind Uriri Boys otimo ber kuom weyo moko ketho mwandu mag school an Fodia ka in Kadunya. Erokamano Fodia kuom miyowa pachi ewi wach machal kamano iwacho ni gone giero kamano. Ramogi TV an Jofrika wuok Rongo ang'o mowinjo ng'i eka medo menda mag school. Obro ng'iyo wach nero machiegni ewi mana ng'eni kotenre kod wach nero mabe nyithi school ma Oriri ne ong'anyo. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Siasa tek kendo awuoro jo siasa ok gin jogo ma ochung kar tiendgi. Siasa ng'ato nego kete langs. Erokamano mano Sara Singa ka intere Nairobi. Nyakwano mga juang kik dhi mabor. Pod wantiere gi mathoth moikoni e chenro ma migago. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ruoth Jonyasai, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tune mari, dimana *812 *784#. *784#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te.
gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be kanyalo kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'eyo value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber molo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bayi chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo nyakwaro mkajwang' erokamano kumedo kete e Ramogi TV. Chenro mar somo e skul ma Uriri na uyudo ng'ikruok okinyi ma kawuono. Bang' jopuonjre bago ng'anyo mamuol kendo wuok e skul kendo dhi nyaka apisi ma jata chenro mag weche somo e kaunti ma Migori. Jopuonjre go noywago yo ma jatend skul no osebedo katayo godo chenro mag somo. Kamoko kuomgi ne ywago medruok mar omenda mar somo e skul no mano timataro mar chik manogol kod jatend migawo mar somo Ngire George Magoha. Kalure kod apisas matayo weche mag somo e kaunti ma Migori Geoffrey Onyiego ywak jopuonjre go nosewinji kendo gisechako timo nonro e weche mane opedhi gi jopuonjre go kopuoyo kwe mane jopuonjre go bedo go e seche mane gibago ng'anyo makamano. Temo tudruok maro kod japuonj maduong' mar skul no ne ogol wanda. They never destroyed any property in the school. They have been able to reach the office of the County Director of Education and they have raised a number of issues that affect their welfare in school. We have listened to them and we are arranging on how they will go back to school so that we can also go and carry out investigation or further investigation on the issues as raised. But I want to thank them for having been very orderly. They never destroyed any property and that is the way to go, eh? Yes. You don't have to destroy anything because you are protesting. That is now leadership, eh? We have heard you and we hope when you go back you will be very patient enough as we address the issues that you have just raised, eh? Aka elura marabur Kadiboy County ma Kisumu ba ng'anyo kagi ywago rochruok mari takue kendo mosekelo nek mar ji kod kuo mar mwandu. Jodak go koro odak gi luor kalure ni ndalo adek. Sani ji 8 osemonji alworano kendo ma obeti gi jo maundu kendo ng'at achiel bende osewito ngimane. Giseyo kendo kwedo jotelo mochung' ne rango arita kue ma kono ka gikoni jotelo go osebedo ka timo tijegi kaka owinjore kendo ko jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i koro odonjore wachno. Habari. Toro jogo no yuda e dhora ngayo kago simu e magigagleno. An nang'eni gin ng'at pikipiki mokelo customer ne masogo. Koro odok rabuor kata oknen ja pikipiki. Koro sama logo toka mondo awene giocha temo otongo tagileta agora piny mapacha olal. Koro sama ne pura piny elo kanyo no emo chako meda le more wiye ochako tongo wiye gi le moro kendo. Ema awunda ni koro hata setho. Ema koro giseto fukena gikawo simba gi pesa ma ngoto gidhigo. Koro sama giwuok gidhino be gichak gimedo le achiel nikech wiye gitongo le 2 ng'ute gitongo achiel. Nyoro nyo wan kode godhiambo
kendo kumosa to ohero ngerago oluonga ni Dani nang'o takone ni ber ahinya. Koro dakika mogik gokinyi kawinjo notho to kama antie nigi yika maromo ni kama nyonege no nitie duka mbele kanyo anyalo wuok godhiambo tadhi ng'iewo kata sukari kata mana chumbi tibiro nega kaka guok kech aonge tienda mabiro ringo ge chuodho kech adieri jonek to osewuok ki odiochieng' bok inyal we dhot nono ikunyo dhoudi ikunyo tok udi gwen ok ne gwon ok inyal yudo giri ming'iewo miketo matin ni mayo wanyaka mogo sirkal imayo wanyaka moke imayo wanyaka moke ji dhigo to kotundo tieno tilaye yot ipiele yot ere ng'ama nyalo jotiek mondo ting' odhigo oko ne wach luoro kadiboka masogo kama nyako mama manonegi no ne nitie kendo wuoyi manotong' bende nyathi yuora en pek ni ka sa achiel ng'ato inyalo negi to kendo inegi mana kapod onge gimoro machielo wach ni ewa ywago ni security nikech ka en sa achiel to otong'o ji ariyo itong'o nyathi skul titong'o miyo to security emwa ywago ni security ni kanye konywa uru. En wach malit ahinya kiwinjo ka ji ywak kamano e kor gweng' wan gi geno ni kweth mag arita kwe biro donjore wachno kendo timo nonro ka gibero weche mag arita kwe mondo ngima kik lal to bende kwe obede e gwengego. Ka odhi nyime jotich e mbalariany ma Kibabi obago ng'anyo mamuol e skundno ka ging'ure wi omenda mabalang' kotenore gi orak ma gin go kod skundno. Jotijego dwaro mondo tend mbalarianyno ochulgi omenda go kendo ndiko e tich jotije mag lwedo ka ging'ure wi tuono gi hola kod medo lemo jogo mosechopo kidieny mar meto ka goyo nyon ni ok gibidok e tich nyaka chop winj kendo rang ngur margi. We decry your administration lack of goodwill to promote our members in spite of their performance and qualification. This has brought about low morale and many of our members seeking promotion elsewhere. We demand that you address this anomaly expeditiously so that competent staff are retained. Mwajiri amefanya kwamba kana kwamba ya kwamba mkataba huu ambao tumekubaliana naye mwajiri ameshindwa kuimplement ama amekataa kuimplement mkataba huu, na wafanyikazi hawa wanateseka, wanataabika kwa sababu mkataba huu wa internal unawapatia commuting allowance na unawapatia na employment rights zingine ambazo sasa hivi hawawezi wakaenjoy kwa sababu mkataba huu mwajiri hajatekeleza. This CBA has remained in limbo to the detriment of workers. The national 2017-2021 CBA was successfully negotiated and signed. The university implemented the CBA but has not paid arrears arising from the same, despite the government having paid out the monies. Piny owacho biro loso apaya machon mane okethi ka igero apaya ma Nairobi Expressway mong'ado boma ma Nairobi. Jood bura mane otelnegi kod jakom mar kamiti matayo weche mag wuoth e od bura mamalo David Soking kawuono ne otimo limbe e apayano ma ichano chak tiyogo jumani kendo singo ni jogo ma ok bidwaro chulo mondo ti kod apaya mamalo no ibiro loso negi ndara maber mondo gitigo. Edwin Okoth miyowa ler mar wachno. Ka koro dong' mana ndalo machuok to iyawo apaya mar Nairobi Expressway mane oger kod joket mwandu mawuok e piny mar China. Jood bura chieng' wuok tich ne otimo nonro mogik mar neno ni apayano los e yo makare. Jakom mar komiti matayo weche mag wuoth e od bura maduong' David Kosing wacho ni apaya man piny kata machon ma weg nyamburko ok bi chulo mondo gitigo ibiro los e yo makare mondo weg nyamburko kik bed kod achiedhnade moro amora. We are not only, or the government is not only doing the upper decker road, we are also doing or government will also do the lower road. And this is very important for Kenyans because they are saying poor drainage. So we want to go through today also see how the drainage system of this road has been done
because it was spilling water to the down road, and we want to make sure that that does not happen, because the road for Kenyans, this is ours, is for Kenyans, but for people who don't want to pay, they have an alternative, which means they can use also the down road. So we want to see that that road is done, and also want to see that the drainage system is also good, so that Kenyans also can enjoy their road. Weg nyamburko sebet kod ywak ni gedo mar Nairobi Expressway ne oketho apaya man piny, kendo ula mawuok e ndara mamalo osebet ka ketho apaya man piny no. Luoro bende osebet ni bedo ni apaya no kalo malo, koko mawuok e apaya no kod arita mag jodak man machiegni kod apaya no kaachiel kod od bura mamalo nyalo rochore. Wach mane jod bura okwedo kaluwore kod kaka olos apaya no kendo rageng' koko mane oketi machiegni kod od bura maduong' no. You know, there's a lot of noise break which has been done so that doesn't affect people. Those are a number of issues that we want to confirm for the people of Kenya, and mainly because the president has directed that this road be used from next week. So, and it's a kind of a test, so that now when he comes to launch it, it is perfect. But for the people of Kenya and Parliament, since we are the relevant committee, we wanted to make sure that that also is good, so that the people of Kenya can enjoy the road. And from Weg nyamburko mane kawo seche mang'eny ka gidhi e paw ndege maduong' mar Jomo Kenyatta koro biro kawo dakika matin kende bang' nyiewo kadi mag chudo kowuok e apise mag kambi matayo wuodhe apaya no man Mlolongo kod Lavington. Apaya no mane oger kod omenda maromo siling bilion 85 ibiro yaw ne weg nyamburko mabiro chulo ma ok tin ne siling 300 ka gitiyo kode, omenda ma ibiro chul joket mwandu mane ogere kuom higni 27 mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi County ma Migori, tend County ma Migori ochiwo dhok mag chak maromo 139 ni grube maromo 139 e sub-county 7 e county no. Chenro no masiro pith mar dho chak omonyo omenda maromo shillings $24.4. Ma en tielo mar 6 ma ichiwe dhok mag chak e bwo chenro motisi ni Dairy Cow pa Sugarcane Tobacco Farmers manochakore higa mar 2014. Nyaka ne chak chenro ni dho chak maromo 529 osechiw ne jopith mag dhok. Gavana wa Migori Okoth Obado ne ochopo nyasi mar chiwo dhogo e gwenge ma Karamu e sub-county ma Kuria West. And 124 sire breeding bulls have been given out to identified beneficiaries in the 8 sub-counties of the county, with the key objective of improving both the quantity and quality of the dairy herd in the county. Nafurahia sana hafla hii kwa saa hii kwa wodi yetu tumefanikiwa kupata ng'ombe. Kikundi natoka muungano self help group tumepata ng'ombe moja. Hivyo basi nashukuru, maana taizi angalau maziwa itapatikana kila sub location. Wabiro mondo wayudi dhok madang wadwa wangi kadwa lok bonge mawa wanyalo yudo chak, wanyalo yudo gik mopogore dwa konygo kata nyithindo e yor school. Samora nyalo yudo matin manyathi nyalo chulo nego school fee. Each year we do a budget, then the farmers get animals. But more so, what is now becoming interesting out of the county project, the ward member assemblies have also gone ahead to budget in their community projects, and so far this year we are getting the highest number of in-calf avers, 139. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore.